Mano Joyce, ing'en spika ema tayo od bura ma Nairobi. To Nairobi nigi a budget mar almost 40 billion. Mano budget mipuodho pile ka pile mitiyogo county. Mano hikomenda ka hikomenda. Machiegni gi billion 40. Ting'e ni Gavana, ka en ye Gavana kore kaka president. To nyalo bedo gi dwaro mare modwan mondo opuodhi assembly. To ka en gi joge ma spika jakore, to ntiere members bende mang'eny manyalo miyo gire no kal through. Koro dang' ohere ni spika ka en jakore to nyalo bedo ne maber moloyo spika ka komachielo. Nikech ka en kod agenda mare, to spika jakore agenda mari bro kalo through e yo moro mayot moloyo through maybe yani kaka yuarok. Tito ntiere development moko seche moko spika nikech ing'eni spika ema rule gini, to unyalo timo voting, to ntie seche moko ma en mibro wacho ni jok moyie to wacho ayes, to jok motamre wacho nei, to seche moko ayes ng'eny to nays tin, to spika nyalo wacho ni nays have it. To kose wache kamano full stop, gino se kalo through. To seche moko gini ne en gima majority mag MCS okadwa, to sindo spika jakocha to gini en mar Gavana dongo se kalo through. Mane reason momi neno ka Gavana, most governors dwaro ni spika omondo bed jakorgi, especially Nairobi ka